onge giminyalo sungo pinyni okegore omwonyo chuo gi mon kati bed gi sianda maduong' nyatambe ka moingo mon te kamidhiye gi sianda ni onge idhi e liendi ang'ena chwenyo to chwenyi be mokela waene Yesu kama dichuo dhako midago sani chigi maradi ikendo tiriembi kendo tiriembo emomiyo ineno kisethal wang'iyo jore ng'ikiyo ine wuoyo sewe idonjo e jaduong' mama kasa nikere kibaro lau chini lando emi ibiro bedo maro tarik adi to ayie ni in go makwar to kora koni chuori be neno kaka lando emi ne chuo moko omera ng'ato biro donjo e odi saa 7 otieno kidhi Nairobi mano kisran mikelo kendi kikichandwa chom Yesu tir mondo wari ipong' gi Roho Maler mondo ichak wuoth manyien we milo weche manono kawa warruok mondo iwuothgo ihero sejo lemo kineno wa kamagi ikoni mago joman sadaka koro kuma eno sadaka onge wane Yesu kama piyo piyo kimokela ka ok sadaka kata bedo ni ubiro miya mamano to lazima pesa na ni ei pesa ni Nyasaye mowacho kata ino chot matiye ba bolo pena piny luyo madhi kuma ne we nyithindi sa orumo magi okik chode ng'ano oketi gali kanyo oloko gi siandani madongo ge moywago wateja to en omedo pilode ba onge aheri makane timri nade ok bi chuli to kiwe na riambo akare tim tweri kanyo kiseti mitimo jwala obiro muli kabigiji mano tang'ena chwenyo tadierie manyaka wuoye haleluya